Makabongo mane jakom mar ODM. Weche mang'eny nowuok kende nyako Ramgajwang'. Magi te nobiro bang' ka kuku maduong' mar pati mar ODM nobedo kod romo kendo diero mokumo kenge ma koro gichano kao mar medo tego duond bura mar ODM. Achiel kuom gi kochakore kawuono ni en nyako Ramgajwang' pati mar ODM biro dhi nyime kod bedo kod buche mag lalruok gi jopiny mar poro wach ni to gidhi tego duond bura no e yo machalo nade. Iye kanyo bende pati mar ODM ne ovunjo oko board ma ochung' ne weche mag yiero. Kaloro koda ywak mane oneno e yiero ma higa mokalo chien kaka ne otim gwelo kata nomination mag party mar ODM. Weche thoth kendo weche ni e iye ka otemo mulo weche mag siasa ma pacho kaendi. Fred, ODM obedo party ma bende mbi mar piny luo osebedo kogurore mokalo kuom ndalo mang'eny mokalo. E dwe mar adek kala wang'wen ka oselor sikunde, ODM chako chenro mar timo yiero mar kor gwenge, grassroots elections. Party mar ODM tinende wacho ne gisechako ng'weje no. Victor, iketa kama matek nikech magi achiel kuom weche ming'eni ka wawacho to chuno ni nyaka wawachi gi gadiera mana kaka waloso chien kacha. To adiera ni samoro ketowa kama tek nikech samoro ka wamulo adiera ni to ja ODM nene kako nene kata ja UDA kaka nene to mano bende ma wacho ni mane mitne. Ma e demokrasia. Aparo ne Victor, gima timore gi ODM mokwongo en ni kani ng'iyo ka wakwongo chake gi siasa manyo gore kata weche manyo timore seche mane iko Makabongo. To king'iyo taparo ni gima timore gi ODM en ni ODM sero nyako to ko wach ne nyako gima odhi timone. Owacho ne nyako gima ng'at machielo ma bende dwaro nyako no ok nyal timo. Kidhi sero nyako Victor tichomo nyako gi injili tir kiyudo wendo timie wach maler ikon ni gima kama nyagi wigi aneno ko chui maber ilongo makmana ni gima ODM timo. ODM dine gi wach mar sem ning'ena winjo no nyango onyango jo wacho ni bigero ni ot imbe ineno ko nyalo gero ni ot adi ben gi toje onyango ni kang'iye to ode machwer cha bineno ko nyalo nyiuni law manyien adier ichoma wendo timi injili mamulo chunye mamiyo wendo kata nyako mimiyo kiserani ang biro neno ni anda dhi ka Ken Muga to Ken Muga wach mowacho na emoloyo wach ma gavana omiya. Tiende ni gima timore e siasa ni kiwuoyo mang'eny e wi opponent mari timiyo ng'acha bonga points. Koro ji miyo ji chiko itgi ne to kare ng'at miwacho nwa ni rachni we wawinja ne to en ang'o ma en go koko chuni okilosie to kilose ochuni nikech mae Victor ndalo mane otimo campaign e college ni nyiso ni gimoro kidhi timo campaign nikech ing'eni koro timo campaign e classes tinyisi ni kik iwuok kuom opponent mari. Taparo ni mae gima samoro ODM pod ok ong'eyo ni mar kadhi manyo mbulu tawuoyo mang'eny kuom George Bati amiye airtime ji penjo ndo kare Bati ni ka ok ochuna tang'o momiya loso kuome tiende no chanda emomiyo nyaka kura los kuome. Koro mondo mi ODM ne kaw thuolo malach mondo mi gibedi ka giloso kuom duond bura mar UDA mang'eny mano nyiso ni UDA ni chando gi e gweng' kocha. Mana diere number 1. Mar ariyo mondo mi ODM wacho ni sani koro gichako cheno manja ne gichako mar registration mar jokanyo noka. Kinde duto kata kinde machon ne bedo jaluo kata bedo ni Nyanza mano automatically in ja ODM nen paro kamano. To bende ne kichung'eni paro siasa gin gik ma bende tenore gi paro. Siasa tenore gi paro. Making'iyo siasa mar Kenya to nitiere kuonde mong'e kata mana ne kidhi ho mar okak sani en stronghold mar UDA mano gima ok nyal tamore. Kibiro Nyanza kaluo Nyanza to mano en kar ODM kata idonjo kuonde mamoko. Koro sama ODM dhi timo registration kaluoni manyo gichako godo tipenjori ni jogi giae party mane ka gibiro e ODM dipo nono ni ncha ne gisewega ODM kuom paro makoro gibedo registered giduoge e ODM ni mai gik manyaka ikuong ing'e wachom ni kanyo gavana ntijo ODM gi dhok to yor andika ma nyinge koro dhi e political parties registrar to kamoro po ja ODM. Koro emo miya nyisi ni gima kwongo timore en wach mar perception cha en wach mar paro cha mondi nikech Victor
aparo ni sani onego bini maino mathoth mar duond buch ODM ni e gwenge mamoko mopogore gi kaluo. Point ma temo kelo ni dipo nono ni ntiere kaka yamo loko. Dipo nono ni wuodhi ma UDA osebet katimo kaluogi onyuolo lemo moro momiyo koro nyaka registration chakre koni. Mano mokwongo. Mar ariyo, king'iyo kendo gima nodhi nyime kacha gwandruok manyodhi wuok mang'eny kacha cha, to ne ok aneno ka josiasa oketo midhiero ma jopiny kali kuom sechego. Iyudo ka josiasa go matek ne piny owacho e liel. To ka sama gibire od bura kama onego bene gigoe matek, to koro be ok gigo matek. Kama paro ni josiasa onego goe matek, ok en liel. Ka gisiemo piny owacho, nikech naneno siem mibiro ne piny owacho e weche moko madhi nyime pacho kae ma wang'eyo, ma mano to duond bura modiem timie maber. Mak mana ni nitiere moko monego bene gilosi e od bura. Ok rit nyaka liel bedi. Wach mar adek, kae tawene jowedwa. Gima paro ni bende nyoko timore maber en nying mani dind nying mara PS Omolo Raymond ma en PS e migawo mar arita ma pacho ka. Nyo adwa neno nikech gicha nwa luwe chakruok nyaka giko. Ka nyo dwa bede center stage ahinya. Manya penjora ni to kare Victor ntiere na duga fwenyo ni to kare luang' ni nyalo mono sibuor nindo, to sibuor ok di mon luang' ni nindo. Luang' ni nyalo chapo sibuor seche mang'eny ahinya. Nikech kanya paro ni Raymond en ng'at matin maki compare gi machineries mag ODM kaluo taparo ni no ok onego bed ni iwache kimo miwache cha. To mar ariyo kotenore gi wach mar Raymond, aparo ni nyaka wang'e ni Raymond ok en mana jaluo kende. Migawo ma entiere mar arita kwe kata kinde mancha ne kibicho ne kanyo ne okaw ene migawo motelo ne Kenya mangima. Seche ma ntiere weche mag njore timore pacho ka seche ma gik moko dhi mbele Baringo kocha gin gik mantie. Koro nego bed ni wachopi okang' ma wanyalo pogo telo kata bede sirikal gi weche mag siasa mawa makaluo. Nikech kata dine Raymond we bedo kanyo ntiere ng'ato manyaka ne bed kanyo. Koro bedo ni Raymond ni kanyo kapar ni wanyalo chome kata gi weche mag siasa. Victor, biro gik gima wasewacho ne ODM kinde duto kate. Mabede wanuoenegi. Ni kiparo ni jawasiki timo marach, to weyo tim, kiki interrupte. Odwanyere gi tim neno kende. Saa biro makuri bikeli e duoko ir jopiny. To ki interrupte to kare ntiere kaka gini chandi. Kurana paro no nego beni wang'i ntiere yuaruk mantiere mabende mato both sides nyaka jo UDA. Makoro sani nitiere yuaruk moro mantiere kid jopiny mantiere serikal to gi jogo maonge serikal. Ti penjori ni gini kech penjruok maduong' monego beni jopiny penjore ni to konyo japiny gang'o. Penjo maduong' manyaka wapenjere ni to jo ODM gi sama gisiemonwa Raymond giricho ne gik motimoni. Ere kaka japiny benefit. Jo UDA gi bende sama gidhi. Nyocha ne agombaka gi mushimiwa Ediko Mondi Anyanga kanyo waromo kamoro. Ja nuclear. Tapenjo jaduong' ni to sani makoro miu elemo ma un gode piny wacho gi. Biro gik sama ibi penjo ni to in manyo mi lemo gi sani koro in gi dweche 4, in gi dweche 6, ang'o misetim? To kwano nani Fred nyaka ncha donji asendiko dhano maromo 12 e tich. Agombo mano gima wacho na ni jok mamoko kata mana chairman mamoko gi bende otimie gimoro makandalo moko wadok ir jopiny to wawacho ni mae gima wasetimo nade, mae gima wasetimo. Kora paro ni gima tuo kata maino maduong' monego bed kech ODM to osewacho ni nitiere tuo matuo e ODM masa moro kaka ndalo medo dhi e kaka osude otanda mar midekre kosudo machiegni gi thone kaka ndalo biro. Kisiasa masa maro 2032 onyalo wuok e ICU, onyalo wuok e ward ma kawaida ni kinyalo tere ICU kocha samaro 2037 kocha inyalo ike. Magi kaluore gi lifespan mag siasa kata mag duond buche mag siasa pacho ka. Erokamano. George Bati